Ekoro mogaboro dok kanyo mondo winyane gima jotelo kata jodolo go wacho to motelo ne mano wadhi nyime kod weche mamoko manyien kama wang'iyo weche mag neno ni oganda obedo kod lai makare mag weche mag kedo kod tuo mar kachocho kata dho ngere dendo ni bilharzia. Migao mar thieth e kaonti ma Migori kautenore kod riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization WHO ochako chenro mar chiwo yedhe mag tuo mar kichocho e wards 4 moting'o Mohuru Bay, Kaler kod Kachola kaachiel kod Wiga. Wards gi masani otelo kuom kwan oganda ma odak kod tuo mar kachocho e kaontino. Kaunti ma Migori motelo kod kono malo mag jogo mantie kod tuo mar kachocho e piny Kenya mangima kod atamalo 18.9 kod lipot mogol kod migao mar thieth. Piny owacho kawo kalo kuom migaono mar thieth kawo riwruogno mar thieth e piny mangima The World Health Organization dhi nyime kod kedo kod tuoni e kaunti ma Migori kasani ma ino kete wards 4 ma oting'o Mohuru Bay, Kaler, Got Kachola kaachiel kod Wiga ma tuoni nitiere malo. 2025, this is the first round for specifically for the hotspot wards, and this is meant to bring the prevalence of bilharzia down to a manageable level so that we accelerate the journey towards elimination of schistosomiasis. Apisa ma ochune kedo kod tuoche go mano sejwang' ka iparo ni giserumo maong'ere kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori. Nicholas Makuro wacho ni ward ma Mohuru ema sani otelo kod kwan mathoth mag jogo mantie kod tuoni mar kachocho e atamalo 68. With Mohuru ward as the leading at 68.1%, followed by Karel ward, Wiga ward at 61%, and then it followed by Karel ward at 57%, and then got Kachola at 53%. Makuro wacho ni wards gi tuoni nitiere malo nikech oganda tiyo kod pige kaka mano mar nam lolwe, pige go ma opong' kod tuoni. The predisposing factor is because of the nearness to water bodies which are infested with vector snails. And then the second one is actually having what we call open defecation. E tielo machielo mar kedo kod tuoni e kaunti ma Migori, migao mathieth e kaunti ma Migori kautenre kod World Health Organization ochako chenro mar chiwo yedhe mar thiedho tuoni mar kachocho e wards 4 gi. Jatend migaono mathieth e kaunti ma Migori Kalibo Pondi kod Joyce Onsongo, apisa matiyo kod riwruokno mar World Health Organization, ne oyawo ayanga chendoni e wardno ma Mohuru. Wachako distribute yedhegi kwachako gi Mohuru ward ka kaeto wadhi got Kachola gi wards mamoko mondo tuo mar remo ni waduoke chien kata watieke. WHO has identified 20 diseases in the world that we call neglected, but especially 5 of them are to eliminate them completely, including schistosomiasis and soil-transmitted ailments that are found and endemic in Kenya. And this county specifically has high burden of schistosomiasis. I've got a strategy to eliminate NTDs until 2030. So the medicines are available through World Health Organization. Landruok mar tuono osetudi kod nok mar pi maler ma oganda tiyo godo ka jodak e gwenge mag Mohuru Bay kama tuoni mar kachocho ni malo dwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yudo pi maler. Wuoyo gi county government ma Migori mondo mi okelnwa pi mothiedhi mwanyalo bedo ka konyo mondo mi kik wabed kwa yudo kutegi. Tuoni nyisowa ni odak kata ei aora ka nitie ng'ama nigi kutego kodhi aora kacha kata kodhi luok to kutego ni aora kanyo ng'ato ka nodhi oko to kutego ok githo, gin gidak adaka kanyo. An athiedho pi maluokorago, an ok aluokra e nam gi joga te, koro sama okelna pi nam cha athiedhe nikech an nyamrerwa be an gi yedhe mag thiedho pi. What we call mass drug administration is one very effective way, but it's not the only way to finish these diseases. You must also have water, safe water and sanitation. Kendo temo kono ji ni watiuru gi pi maler, tabia wawe waloki, kik wadhi waluokre e aora, to pi mwamodho be ensure ni obedo maler. Oganda wacho ni gitiyo kod pi ma olil mawuok e nam lolwe, gino ma giwacho ni koro dek tuoni koro ok rum e kinde machiegni. Ene mwamodhe, ene mwaluokore, to ene mwaluoke.
Dwaro nitiere mondo koro piny owacho koro med keto omenda ma inyalo tigo e kedo kod tuoche manosejwang' ka iparo ne giserumo ma oting'o kachocho e kaonti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Can no longer rely all the time on wafadhili. We want to put our own investments as a county, as a sub-county, as a country in health. And we can do it. George Juma, Ramogi TV, Migori.